Ni IPOA seche ma operation tiere mar police. Yudo ka seche moko police ntiere, jo wildlife ntiere, prisons ntiere. Koro en a joint operation. To gima nyaka ing'e ni IPOA be koro mandate gi ok duong' ahinya. IPOA ng'i ang'iya police. Ok ging'i jo forest, jo prison go ging'i. DCI. Koro ka gin, no, DCI is part of mar police, mano wang'eyo. Koro ka operation notimore, tiyudo ka ne ntiere jo prison be mane nie part of this operation. Koro seche moko, bet matek ne IPOA be seche moko, nikech waonge mandate mar investigate jo prison. Lakini wan gi mandate mar investigate jo mage, police. Koro police nyalo golo bundni getetete mane jo gidhigo e operation ni. Kata gimiu operation order mane gidhigo. To koro ka wa subject bundni gi tetetetete. To yudo ka koro ko match seche moko ok match kata research mane nini. Koro nyaka koro wakwa kendo jo either jo prison wan kaw list mar jo mane obedo incorporated in this particular operation mondo wang'is gi koro chak ng'iyo gi achiel kachiel. But kade wan gi teko mar investigate kata jo moka ng'ata ma ting'o bunde manyalo police raia, then tich nyalo bedo mayot kabisa. Gimoro kendo manyaka ing'e ni IPOA onge gi forensic lab. Koro seche moko nyaka wadhi kendo ir DCI, wadhi wakwa DCI forensic lab. Koro gima wasebet kwayo kendo kata mane those legal reforms go. Ni wabed gi independent forensic lab ma ng'ata ok obed run gi police. Obed independent ma IPOA nyalo dhi run, a private entity nyalo tero content kanyo bedo run mondo openness cha obed open. Nikech seche moko wanyalo bet warito result kaya forensic lab mabedo run gi police to nyalo seche moko kawo ga too long kapok wayudo those results. Ni wacho ni yuak ne gin cases madhi mana 32,000 to setimo mana 10,000 kende 22,000 modong' gi to ang'o miyo pok utimogi? Ng'eni